mar mondo mi waket gini kaka dware nyakwara Mgajwang'. Kapok oikore kamano, senior wachni ka. Sifuna Loso, jakom wacho ni ene jago poro, ene jawache lo party mar ODM. Chal ka gima ODM bagni koso, nitiere karata moro magigo e iye ka. VOJ, duond ODM en nga. Kichik gi kit chal kata structure mare, jagoro emonego beni wacho weche lo duond bura. To ODM ok en ODM ka onge jakom Raila Odinga. To weg ODM gin jomage. Ok en mana jakom baba. To gi members. Ng'ama nokuongo wuok oko mowacho ni kaka ODM gibro dhi konyo Ruto mondo giti kode nikech Gachagua thage. Jakom. Youth leader manokuongo wuoyo. Youth leader no Dr. Buro Ginga. Notimore koso nokotimore. Notimore. In fact, mana kawane chenro ka Koloso ka en Iosia Kocha. To Loso okawo ndalo moko adek kama to neno gima nyo wacho cha katimore. Bas. Bende nyaka ne ODM wach ni giriwore gi Ruto gitiyo kanyakla. Bende Sifuna osechung' chieng' moro mowacho ni riwruokno oriwo lwedo. Bende nitie gima ber mosewacho. Nitie gik mosewacho ewi riwruok mar ODM gi UDA. Sifuna to pok noloso kata mana chieng' mane iketo kogno cha mare noneno ng'ama nochiwo mane nindo. Jomong'e somo dend dhano bende loso. Yes. Ne wacho ni bende ne yigini koso gini otimo no chune go achuna. Koro ang'o miwa penjo ka ODM bagni ka koro nyodhi oloso kendo TV ma Citizen. Ongiso kite. Oko wacho gik mowacho ga pile. En ng'ani koro oko wacho gi liel, oko wacho gi flow ma Senate, oko wacho gi Twitter kumolose, koro biro wacho gi ang'owa. E ka ji mang'eny winjo. Ano kapar ni ODM bagni. Sifuna ema bagni. To Sifuna bagni nikech weche adek. Mokwongo, Sifuna pok nohero twech achiel mar UDA gi ODM. To ene jagoro mar ODM. Koro gini pod thago chunye. Pod thago chunye. Karibu dweche auchiel nyaka ne jogi ndikre ang'owa e gini. Kech gini donge gindikore dwe mar adek. Sani wane dwe mar abiriyo wadhi e mar aboro. Yes. En karibu dweche abich. So gini pok odonje chunye ni gini nitie. So ene mobagni nikech ong'iyo ni to gini mana somoni to gi chunya ukayiego. So mano mokwongo ene mobagni. Mar ariyo, Edwin Sifuna ng'iyo ni to future mare e siasa kani kanya. Nikech en achiel kuom josiasa ma e pacho ka ma hinya to rowere mag Gen Z gi gitemo riwre godo. Ong'iyo mbele. Ong'iyo mbele. To kidwa bedo jasiasa e higni mabiro, tineno ka Gen Z wacho ni gir Ruto ni rach, tibendi timang'owa. Nyakikwed no rach. Nyakikwed no rach. Monde ka gipenji higni 10 ni to ndalo mane wakwedo marach in ne in kanye. Ne in kodwa koso ne in kodegi. He must stand to be counted. Or protect future mare siasa ka. Maradek, Sifuna ong'e maber ni siasa ma Nairobi ka itemo ng'e ni to ka ji odhi e kura 2027 jomage mabrogo kura mang'eny ei Nairobi ka. Gin jok miluongo ni middle class. Middle class emodeta e kagi. To gin ema giwacho ni serikand Ruto ni okosebedo kodgi maber kaluwore gi lwete mokawo nyume pay slip gi, mogole affordable housing, mogole SHA, ma koro nitie kaka pay slip no timang'owa ong'wony.
Koro ng'ata ma support Ruto sani, Ruto ma kawo affordable housing e msachgi, to kawo SHA 2.7 e msachgi ni, ok gibi dwaro. Unless gigi ogol. Magi jok mang'eny mago kura Nairobi ka. En senator Nairobi ka. Ok apari en Sifuna bro wuok Nairobi ka ni dwa dok Kandui dhi manyo MP. Kata Bungoma dhi manyo Senate. Kandui kono nosetemoga happen ndalo moko. Gi ODM ne. Mogore piny noyombe nomination mag party. Emomiyo nokele Nairobi ka. Kigo mbaka gi jo siasa ma Nairobi ka to nitiere tam ma gitiyo gago. Giwacho ni nokele mondo wakonye kaka jagoro mar party wamiye lemo. Mane kaka giwacho. Nikech en Noah Kandui. Otema pani 2022, 2017, uyombe nominations. Chako temo 2022, to yombe ekokele Nairobi ko chung'ang'o Senate ka Jubilee osewacho ni gikawo gavana. Koro Senate owene ODM. No kony kore. Gi Kisungu Maler. Okay. Koro magi emong'eyo. To ken kata Sifuna kende. Mano bende gima thago Babu Owino. Tema thago ji kaka Caleb Amisi. Tema ji kaka Anthony Kibagendi. Magin jo siasa ma hike gi gin 35 nyaka 45. Ginyo ni pod gin gi higni mathoth. 20 kadhi mbele siasa ka. To king'iyo trend mar jo mago kura midhi ndik mang'eny kapono ndik ji kura to gin roweregi. Koro roweregi ting'eni mlaga kanyicha wacho ni Ken Mugageregi dwaro instant coffee. Gino gidwa chae mochwak mochwiny mokete chak to kete majan to chungi to kete birika. Gin gidwaro mikete birika masitimane. Tiolo kombe, tiecho sachet, tiketo, timede sukachi, timadhe sano. Kwara ne wacho ni chai miko ni tigo. Bahas. Mane maber ngadi. Mane kama Sifuna girinyo ni to Gen Z gi jo matindo gi to gi jo middle class gi. Ere kaka wabedo option margi ka jodhi yiero. Emomiyo wacho gik mowache ODM gi nikech ong'e maber ni chuny ODM to nie broad base. Chuny ODM to tiyo gi sirikand Ruto. Kata giwach mnani en nyaka 2027, kata giwach mnani en nyaka 2032, to gin kode. To ento formation nok tima ng'owa ok berne. Nikech ogo kwande mambele. Emomiyo ayie gi Raila Odinga kanyo wacho kagin kaka Mega ni Sifuna nigi ratiro mare mar wacho pache. To kendo nyo wacho maber ni Sifuna spokesperson en duond ODM. Yes. Kata kamano. Ewi riwruok wa gi UDA kata gi Kenya Kwanza. Party poko bet piny molose. Ngejocho wacho ni CMC onego bed romo jumane. Kata juma mokalo no ne giromo. Magi golo statement. Yes. To gimomiyo akoni Sifuna bagni en ni parni Raila Odinga notimo interview gi jo NTV. Mana Jumapil. To tich ariyo to biro loso. Kabed ni nitie gimiluongo ni party structures. To ka party leaders loso. Kato bed mnano loso gi od fwambo achiel. Okapari ni nitie ng'ato kendo monego bi mawacho gik mopogore gi gima ne party leader timang'owa owacho. Unless nitie gimidwa timo to chunyi okoni ni adwa time to kidwa none ni time idwa ni wache mondo joko timang'owa emotim ni gimidwa no tim ni no. Ichalo ng'ama chiega ng'owa adhola. Mondo koro rami. To kose rami tikode adhola ni to koro kumo chopene watimang'owa tienda ni kata koro mondo chodi. So mage gik ma an kaka nene temo timore. Nikech adira makende. Ata wuonyako ganyo wacho. Ni gin ang'owa. Broad base. Onge kuma gidhiye.
Ang'o miyo ne oparo ne Sifuna wach mane midhiero mano mako Babu na Mwamba? Gini gima jaduong' neno kobet piny joma tindo ok nyal neno kata kuchung'. So samoro nitie gima oburu ogingo sene. Sembe vipimo gi nyamin. Vipimo gi nyamin. So samoro nitie gima osenano, wan wakia, ujaduong', wabende waluoro, mabende samoloso to wachiko itwa. Ivon nyocho penjo jagoro ni to ka jokon lit ni kama dak igwe tao to chalre mano badra badha gi wachni gi chunye maiye gi wan kaka jofwambo wacho ga ni wan jofwambo wang'e gik mang'eny kata mana barua chali ne nitie mano sendiki to some mano tamore Gavana Sini wacho ni jali temo go kwano mar ngimane mar siasa nikech ong'eyo ni 2027 osepar ne jo Kenya nyadi mang'eny ni joma tindogi ema kamoro nyalo biro loko kaka ji biro go kura mbele ka koro nyako wach madonjo ne jogi gi jo middle class. Victor Jeyo wacho ni wach moro to wacho ni go e yor penjo koro wacha kanuni god seche moko ok jawinjo ga wacho ka wacho ni ok iwinji to okin ng'ama nie toki ma ok winjo wach kiwinjo youth leader Dr. Oburu Oginga Oloso Wonyakoga mano e de facto spokesperson mar ODM to gi Jakom structure mar ODM en ni gin gi party leader gin gi national governing council yes gin gi central management committee yes kaito gibedo gi NDC yes kaito gibedo gi delegates gik makamago eka bende raia yudore mwalo kaja kiwinjo samo Oburu Oginga Oloso to mano Jakom loso kidwa ng'e kamano taduoki kuma je wacho ni e riwruoge te kata winjruok te ma ODM osebedo godo ng'at matelie kata mathedho gigi en Dr. Oburu Oginga kata ng'iyo mana handshake mar Uhuru Kenyatta ok ibi nene kanyo to samoro ng'at mago mbaka ma samoro nyalo romie gi Mama Ngina Kenyatta kuchocho we kora wach ni gik ma ok idwa na wach mago yemba kitokema kapoko kel gik moko ka Sifuna gini yudo mana ka gik moko no osetoki yodwelo ni dinga diri matin Sifuna gini yudo mana ka dinga diri no osetoki lakini jambetre madhiga loso e wigi maka William dwaro to kongo manyo ko dwaro Jakom ko diri Jakom direct to kata gi United gini United ko biro bang'e poromogo en Oburu Oginga ma en wadgi nga Raila Odinga en wadgi Raila Odinga maduong kende family bende bas family bende en yemuduong en maneno Raila ko duong e weche mag siasa lakini ko gike weche mag family tinge ni siasa is about interest siasa bende chakore mana gi family ni wan kaka jogo Oginga to wayude ang'o tumwelekeo mar party chalo nade koro miyo gimo Oburu Oginga wacho ko Oburu kawuono chiew mo wacho ni broad base ni okwane katero wa maber baba ngeni gino rumo mana kaka nobu ne ji poko ka Dr. Oburu nyocho loso kaene nyasi moro e kanisa e county Masia winja nena nyakora Mugajwang his right to speak his view. I also have my right to speak my views. And my views are that the arrangement we have with the Kinyakwasa government is an arrangement which was made by the party ODM. And if you are a spokesman of ODM and you want us to come out of it, can you please officially put it to the party there so that you tell us and we shall move out if our party leader tells us.
Dr. Oburu Oginga, Senator ma Siaka Loso kanyo. Governor, wachne puniti kuomi. Owuoyo mane chung mar party podi. Mane chung mar jakom bende. Okay. Ting'e ni jakom kaka ng'at motelo ne party, to telo ne dhano oganda mathoth. Nitiere weche mang'eny ma ok olosi ga direct. Kineno ka nchane ago mbaka gi Gaucho, achiel kuom rawere mag party. To kona ne gisomo ga body language mar jakom chon. Ni ka gineno ka jakom mulo wang'e kama. Ni komulo diriyo to yuwi to giseng'e signal momiyogi ni kiny ng'ato ringo. Gaucho kona ne kineno komulo wang'e diriyo ok owuo to kiny ng'ato ni ewi koke. Gima timore ODM ka en ni ODM yiekore kendo piedhore ka nyoyo. To samo yiekore to piedhore ka nyoyo ni, mana kaka Jay wache, nitiere rawere matinde e ODM ka ma jotelo, machalo Babu Owino gini, machalo Caleb Amisi gini, machalo Sifuna, ma jo yiekore ging'iyo mbele margi. To sama ging'iyo mbele margi, nitiere jodongo bende machalo Dr. Oburu Oginga gini, man gi interest mar party bende, to margi bende gin godo. Mana kaka iwinja nyisi ni siasa en gima ng'ato yude. Koro Sifuna bende ng'iyo to en ang'o moyudi e gini. To nyi endaloge mambele chalo nade. Nikech neno ka banko loso ni to ODM Executive Director Uduro Ng'wen ochiwo statement. Ma oriwe lwedo. En ochiwo statement cha kaka Executive Director mar party mochung' ne secretariat. Mar nyiso ni party en achiel to gima wacho cha bende en adier, nikech typically on paper ng'at monego beni loso e wi ODM en Secretary General. Koro neno ko bedo tiyo ga lot of tiyo gi lony mare ma oko contradict, nekech ko contradict to wan kaka jo media mane warito. Iwinja mane warito. Koro neno ko odogo umo dug cha. To ji adek ni ka miwinjo romo, nekech ka samo buru ni e mesa, to tok mesa ne ibiro yude Uduro Ng'wen. Kapok inwang'ie Sifuna. Nekech Uduro Ng'wen brief jakom omiye briefing on a daily basis kaka party chalo. Nekech en ye motel e log tich, mane momiyo kineno jo fwamo ndiko kache tidungo ni ODM boss. Yeah. Ipenjori ni boss mane to kendo jakom bende. Yes. Ne jo mokia. Jeneni en boss ma secretariat. Secretariat ni o report directly ne jakom on a daily basis ni to party chalo nade. Chairman wa kama oseringo, ng'ane dwa donjo, ng'ane dwa biro, kakitayo party Pile ka pile, daily affairs mag party ni elwet ED. Ni elwet ED. Mano kaluwore gi katiba mar ODM. Okay. To bende katiba kende kata kaka chike matayo duond buche pacho kae dwaro ni nyaka gibed gi executive nyaka gibed gi directorate executive matayo weche mag party, osara ichulo nango, gik maka magitimo kaka ing'eyo ni bende ginwang'o omenda mar yore mag accountability no office mag ODM ochul nade gik maka magiringo. Koro miyo ODM nigi structures ariyo in terms of management. Koro structure machielo ko Sifuna wuokie cha, koro macha wing mar siasa. Koro kineno jakom nyo wuok moloso. Victor dwa wacho ni ka. We mondo anyisi kendo kiwinjo. Ni yore miriembo godo jalao nindo thoth. Jalao nindo oriembo nang'o. Okobrom na achieng' mogedo thurgi. Koro nitiere jok matimbe gi richo, ok adwa wacho ni kendo ng'egi, kech jebe yande no ng'egi ndalo moko. Ni ka ng'ato dwa lao jalao nindo, to oteno tachiel, obed Nairobi ka kata dala, to odni ok ong'ade. Tineno kodhiambo ka gik saa 3-4 to biro gi wendo. Mano dalili. Obire gi wendo manyako, to kata ka en nyako to bire gi wendo madichuo. To une odni to ok ong'ade. Mano dalili. Babu nyisi ni ti gi wiyi. Nekech ing'e ni nindo ni otieko. Tidhi lao nindo. Koro ka nindo ni otieko, ndalo 2-3 moluwore. Baba dong kinyi manyo makama. Okokoni. Koro we kika dhi matute mano ke nyithindo chiegni loro sikul gin tie. Yo machielo en lal go ungu. Saa 3-4 baba ng'ani pok oduogo, pod obudho go mbaka kowadgi. Tini ng'eni se biri rite dhoth.
Ang'o biro sa auchiel ofungu boko loso ni mondo ibed gi mari penjo bok nyal penjo nikech jalaw nindo muol pile kaka nyisi ni anyise mani baba kaunto wibe to odwa wil koda ni an ka ang'eni kata nyoro wi no wila kiani ginene abiro chalo gima achale gima paro ni mar ariyo en keto ni odirot kamini ndeni odwanye makako kete nindo ni bedo matek samoro yude ka kano ogolo oduma e beginen e puothe koko ol kai ma koko suso gi to sabi ade kutienu kori biro konye suso oduma gi ma mutie kien sa abiriyo e kininde kai to kin idi macha ko ngono lum igero odi nyakiti gi wi ichaka chaka ngolo mago timbe adek mago timni gijala onindo otieki koro linjo ka youth leader ogolo ngero moro ni gima no timore ne na Mwamba yes matie ni gino no ng'eyo e siasa gik moko ok timre atima gik moko pore kawuono Sifuna kigolo Raila Odinga Sifuna en ng'a Sifuna kigolo Raila Odinga wiri gi ODM Sifuna en ng'a koro nitie yore ariyo manka kaka nene aidha Sifuna itiyo go mondo gwe dhoth kech gigi bende gin siasa ng'ama tiyo kode to kadwa wacho inyalo ti kode mondo gwe dhoth matiene kako medo gweyo e kaka ODM medo dwaro kuonde mamoko ndo gineno kaka gini be mondo medwa mamoko ngeni kata lemo moko bende ntiere nyime ka moko ma pod ok opogo tieki magi PSS moko pod nitiere kanyo koro neno kaka gini oridore ka nyathini dwani mondo wawuogi gini tineno karidore to kopo nono no wuok gi wiye wuon gi pache wuon mokalo gimokego ne ya joluone kaka no dwa dhicha to ndalo getini e ODM ni neno kaka joka no pudho magerela ng'ato koro bedo ni ne podo kacha mogiki kamogiki ni to en bendo ng'eyo Sifuna bong'eyo line moko nyal kalo to kopo nono no dhi ahinya ni pogruok ni e kinde nikech Victor katiko mondo awene keno ombok wiye ing'eyo jakom no wacho maber gima nomiyo obedi winjruok gi William Ruto mana dier bang' ko wacho na dier ong'iyo jowa osetho to king'iyo sirikende mang'eny mosebet chien ka nyaka mar Uhuru onge gima nosekonyo godo oganda Luo ahinya mi nong'iyo wacho ni donge wanyalo change e pattern mana kaka nwawacho kai to BJJ jawacho pile namba ne gisombo gi malo juma ka juma pod wanuoyo ojawacho ga ni pap ka din change e pattern mi jakom no change e pattern koneno ka nyithiwa inego ka yuech makisumu ipielo bila pielo gi apiela mo chako neno wacho ni we wa change pattern between now and 2027 mo wacho ni akucho to kwa ng'eyo wabiro kala ora kwa segi ke daura jogi nyise ni njakoma wacho pong miri wuo pong nyiswa nyisa to ko ni kase chopetie miri ukune ka biro ng'eno pong wayoro giye koso wayoro gi tielo koso wadhi yore nang'o koro macha to we kacha koro ong'iyo ni to sani ang'o ma wanyalo yudi kind riwruokwa ni gi William Ruto ting'eyo ni king'iyo oganda kata kuma Sifuna e gima moko neno ni samoro winjruok ni konyo mana ka Luo ahinya dibendi mae gimomiyo thothne kowuoyo to jo tend migepe ariyo ema ojatalo ga ahinya obed Mbadi obed Wandayi yes to seche go to wiye wil no paranya bende ne kanye ni e sirkan no wiye wil ni Mudavadi e jatend migepe ma bende orwa maya kocha mago podo kineno ko webe okinemo rido Sakaja tijotamo Nairobi ka kama entiere senator we kikidi kata mabor Nairobi ka kineno ineno kaka Nairobi chalo to eni senator maka onjaore Nairobi onjaore mugik to eni senator monego be no hold Sakaja accountable ang'eni kwa wacho kama to Sifuna biro ywak nwa mule nwa tuomo dende tadiri mo wacho koro podo ko hold kata mana Sakaja mo wadhi gi Nairobi ka to account etich motame timo Nairobi ka koro king'iyo tido ka lweny modhi oyaw gi ODM kapo no chomo lweny no tir
to samoro ndaloge mana kaka iwinjo youth leader Loso no nyalo bedo ni chiek kabisa to jakom no osetemo miye thuolo jakom otemo miyo Sifuna thuolo mondo nyis ni nitie demokrasi mar wuoyo gi mar go mbake e ODM ka mak mana ni bul bende kogo ahinya Koyoki. koyoka ahinya koyoka ahinya to nyalo muoch wawe ne nyakwar Peres Mboke Nyakwar Peres masigand jalaw nindo. Nyakiti gi wi. Bunde moko be nitie ma kigo ahinya ng'eno be nomielo ramogi dance. Kigo ahinya to medo ridore. Muya moro nitie madhi ma jaso iye kacha cha. Ma koro toke koni yudo kendo ridore ma koro kigoye to kendo mitne koro nitie. Koro mago be nitiere. Gisewache apani adwa mana medo wiye matin. Ing'eyo ni kinyalo paro higa mar mane ogwede e Kasarani. Ne nitiere kweth mar rawere motegno ahinya ODM mano wuok. Nyaparo kineno mabende ne nitie wach moro mano biro ni Kalausi. Mabende ne nitie rawere ma kata jotelo ma David Chieng, Agostino Yugi Neto. Silvan Sosele. Ne nitiere kweth motegno. Ne Sega Declaration ko suma. Tinyalo paro ni mbino notegno kendo nyalo paro kineno kane wago mbaka gi wuonwa ma koro sanindo. To ne owacho ni to nyithindo gi sani ubiro matek manade udwa dhi gi duond buchwa ni. Kech ng'eni mano ne girgi mano girgi. To amene nangere ni agini to wang'ni tapani kijende madong kode. To seche moko iwacho ga ni ng'wech joma tindo nyalo ringo ng'wech to wigi wil ni nyaka to pod mak badi ki ywai tiwe ni tol kebe. Kora paro ni kinde cha samoro no biro morem. Maneno gima notimore kendo bang'e to kineno kata bang' kane midhiro mano osetimore Kasarani bang' kosegwedepe to duol kata mane Raila Odinga notiyo godo no ken mar seyo kata mana rawerego. Ne en mar seyo joma nobiro kanyo mogwedepe ni mano gima ni kare ma duond bura mar demokrasia onego bende otimo yiero e yo makare. Koro mago to pod inyalo wir nikech koro en kod ting' mar neno ni ok owacha piaya ni odwa ni mondo pogruok obed e duond bura. Koro kiduogo chien king'iyo kindeno to gikone no wabedo gi mutni ma bang'e to Babu Namwamba nowuok e telo. To nowuok e telo kendo ne nitie thiano bende ni e iye. To bang'e tineno kama siasa nodhi okete. Kiduogo chien weche ma osebedo ka wachore mag Sifuna to kod ji mamoko bende ni duond bura mar ODM bende temo ka gima ginyalo yudo kaka ginyalo rocho duond bura no mondo bi obedi mano manyalo ng'i agenda margi kendo winjo gima giwacho ma ok oluwore kod kaka ne itimo gik moko kinde machon. To asebedo ka wacho kata me grube mo antiere gi ni mana pinjo je yo wache nitie joma ka Loso ting'eni mano fuolo mar kuku mar telo mar ODM. Nikech duond buche gi chalo mana ka kambi. Kambi king'ore mana kembe mag waindi. Nitiere muidi ma samoro no chako kambi ne higni machon to pod ngima to nyithinde nitie. To nyinge me pod yudo ka pod nyinge ma nying kambi no. Makata wuode moro biro mana kawo nyinge cha to pod tiyo ga tie to en e wuon kambi. Koro kembe gi thothne iyudo kata ka kono samoro wuon go ka osenindo kata ko wuok. Eka koro winjo ni nitie ywaro kini nyathi makama koro ji lare. To sama pod wuoro nitie to thothne iyudo ka poni gimoro katimore marach to wuoro biro iting'o duonde to wacho ni ma gima to kambi pod chung' en achiel. Apani mane mosekonyo ODM nikech duol osebedo ka nitie achiel kata bedo ni samoro ji kere to bang'e tinno kigolo ng'ama dwa keyo ji cha to dong' gimoro achiel siro mochung'. Mano osekonyo ODM kipimo kod UDA, kipimo kod DCP, kipimo kod Jubilee gini omiyo magi osebiro ka biro to dhi. To king'iyo kendo sani Raila Odinga wawacho ni en ema entiere kod nduma to en kod pala e lwete. Onyalo yiedho nduma no onyalo ng'ade diere kata onyalo weya ni en gi pala koni nduma koni pod ong'iyo gimoro timo kode. Onyalo biro akawo okang' mar tiyo gi nduma no higa manyien kata mana dweche manok mabiro. Koro en e wuon nduma. To twak mar Edwin Sifuna king'iyo kata kowuoyo gi mirima ma entiere godo gi chwang' ma entiere godo to king'iyo ji mamoko ma obalo kod wechegego to nyisi ni chal ni en mochung' kende. Nikech kata kare bed ni en ojanja moro moketi to kapar ni no nyalo dong'ie kende ma kuku mar telo mar ODM duto te ochung' konchiel
to en ochung' kende. Samoro do miye kada ji moko ariyo adek ma giwacho go dhok achiel to joma moko dong' koni. Jakom mar duond bura en Gladys Wanga. Gladys Wanga ochung' koni, jolupo gai mag duond bura bende ochung' korka Gladys Wanga kono, jotelo mamoko gi bende ochung' korka kono, en ochung' konchiel kende. Donge Osotsi Viga Senator ni kode? Ma kaka to ne mana mbaka mitemo wirgo wi kama ne ji nitiere. Kaniba misi mabende chalo makoro kiwacho telo motegno matayo ODM. Yes. Telo matayo ODM. Ochal ka gima en kende. Chal ka gima koro chung' kende. Nikech kata mana jatelo ma nitie National Assembly, Junet Mohamed. Kiwinjo koloso, nikech ene mochung' e low party bunge kacha. To chal ka gima wacho gima party ochung'ne. Ema miya ng'isi niya, Sifuna ochung' tenge. Kech kuku mar telo mar ODM bedo piny to giwinjore ni mae dhok mwadhi wacho, mae duol ma wadhi wacho. To kiwinjo kata Raila Odinga kane wuoyo, ok owacho ni Sifuna owacho gima ne wawinjore kaka ODM. Owacho ni Sifuna nigi ratiro mar wacho pache. Nikech ODM ochung' e mise mar demokrasia, mar ni ng'ato nyalo wacho pache. Mak mana ni ka intiere lemo mar telo, to koro nitiere kaka ringo tichopo. Nikech koro in ichalo ka koro rameny ma gima koro menyo ne joma moko yot luwo. Koro aparo ni kata mana wuoyo mar Raila nyisi ni en owuon okawo weche Sifuna kaka weche Sifuna owuon mok mag duond bura mar ODM. Mak mana no paro ne ji ni en to e jawache lo ODM, to mak mana en kod ratiro mar wacho pache. Matiende ni gik mano wacho ka gin mag ODM. Gin pach Sifuna. Gin pach Sifuna. Nitiere mise mar ODM osebedo kochung'e miwacho ni demokrasia mar wacho paroni. Kiwango ma ng'ato nyalo wache pache machwe chop kama koro iwinjo ka jomoteno ogai ma duond bura ke kode nyisi ni nitiere kama iwacho ni red line moro makwar mosekadho. Nitie kiewo. Nitie kiewo mosekadho. Ichalo ng'ama koro samoro yoro pi tikia ni min polo bende nyalo biro samoro amora makawi. Koro aparo ni Sifuna an owuon kwa kadho dwe mar 10 igane ka pod lokruok ok obedo e wach mawuok e lewe to samoro ok apano dhi kalo dwe mar 10 ka pod ne ODM mar Wane sengo no kamano. mano dwe mar 10 Itere mabor. Ero kama nanya. Nikech wang'eyo ni juma ni CMC onego beni bedo gi romoro mar poro weche mag party kingi kod sirikal mar UDN. To chien kocha e wach mar kaka iwacho ni samoro en gol ni nyalo gole gi structure mar party koso en mana lepo kaka jomoko osebed ka ilao koso nango. Nikech weche ma Sifuna osebedo ka wacho gi ok en mokwongo ka Jay Bonyo no wacho cha. Nyaka ne winjruok ni ketie tem. Chal kagima osebedo ka oringo e reru mopogore gi party mar ODM kabisa. Chal kagima Sifuna owuon ni kaka ne wacho nitie kwan moro Babu na Momba kano we bedo jagoro mar ODM. Bende nitie gima no yiere piny Kenya ka. No budho. To kata sani ing'e kuma intie biwinje bing'e Nyocho pone lemo kaka jambetre UNEP headquarters kae kama entiere. Bas. Magerero Langat kano we bedo Secretary General mar ODM. Tindo lal. Poka winjo umbe. ODM en chama maduong'. Kik wawuondre. To chama ji mang'eny miyiero nikech weg party. Nikech weg party go ema wacho ni ka wadwaro ng'ane timiye ticket. To kosemi ticket to gibiro campaign ni. To kagise campaign ni to jopiny neno ni party oheri, wuon party oheri, ine ma party dwari. Tieri. Senior, adu mana ng'adi matin nono. Ka ODM ne pok owuok gi tende mar keto winjruok gi UDA, ne waneno ka jod bura moko masanja no timo limbe State House. Mano wacho niya, yiero oserumo, wan gi sirikal manyien, wanyalo tiyo kode. Nobedo wach. Ma jomoko nondiknegi nyaka barupe. Malija ahinya. Ka ne en demokrasia ka ken ni wacho chani ma en party ma oguro mise weche mag demokrasia. Ang'o ma koro pogore? Gimo pogore en niya.
ODM e kinde cha ne balo nok gi yie gi yiero mar William Ruto to nitiere gik magene wacho ni sirikal nok tim maber. Ndalo go ne nitie maandamano mar ngima matek. Yes. Mani luongo ni Sufuria Movement. Gifungua saba. Kane ji ochiko kanodhi, gima nowach mokwongo en ni party nokomiyo gi thuolo mar dhi bedo gi twak gi jatend piny mondo giwach ni gin koro gidhi tiyo gi jatend piny. Mar ariyo, party ne neno ni gimomiyo ne kawogi mondo gidhi gilos gi jatend piny en nikech ne nitie gik mane important mane timore e bunge ka. Mane Kenya Kwanza dwaro numbers morome mondo gikal gigi. Emomiyo ne gikawo ang'owa jogi. To ka koro party oduogo bet piny mowinjore mokoni koro wanyalo tiyo gi William Ruto gi Kenya Kwanza mare, to ne neno kakata cases mane koro Ojenda, Gideon Ochanda, Mark Nyamitagiri nini notima ang'owa nolal miru. Nikech koro party bende koro tima ang'owa no sanction no puodho tudruok mar ODM to gi Kenya Kwanza kata gi UDA. Okay. Kapok opuodhe to en makosa. Nikech nitie gimiluongo ni party discipline. Maki wacho ni uniform ma skunde ni en rambulu. An kasomo Bondo Primary School noarwako uniform ma shati nen checked ma blue gi white. To Nyasa to nen navy blue. Tala no biero Sinapanga negirwako keni machane red ta keni nen maroon. To gi shati mabende checked maroon. Onge kaka in ka wuok Bondo Primary School tadwa dhi bete class Sinapanga gi uniform mar Bondo Primary School moko penja nito bende mibiro Sinapanga kani gi uniform mar jobondo bende jobondo ng'e ni biro ka. Ineno. To nikech samora bere opira to jo Sinapanga to rwaka nikech adhi loyo ne gi gonde sama koro watugo ndalo chane wan gi gimoro ni base ikidhi e zonal. Nikech kwa tugo base ka watugo Bondo nyaka Sumbi Sinapanga gi Uloma. Koro mane timore to ka koro ji dhi e zone tikwanyo jotugo. Jabondo golo goalkeeper, jo Sinapanga golo midfield, jo Uloma nigi strikers, jo nyaka Sumbi ogo igolo to koro team beda ang'owa manywanda. Koro mane matimore sani? Broad based. Jokano dhi awanya. We kama wamgoye mbaka nitiere bites moko Stafford konyalo tugo mondo gi ne nitiere liel moro Kabonyo Kanyagwal. Yes. Liend mine MCA Manyabonyo Kanyagwal. Mabende weche gi no wachie ni to kako ganda ichapo wiwa ni nitie ng'amoko hero gik ma oganda wayudo koso en ang'o matimowa. Nikech mana kaka Keno wacho to Fredo wacho. Jagoro mar ODM ni lweny mokaw gi jotend migepe ariyo kende emosiko wacho. Opiyo Wandayi to gi John Mbadi. Okay. To nitie jotend migepe mang'eny. To nitie Nairobi kama onego oversight. Mabende okotim ang'owa? Oversight. So, Stafford, kwa nyalo yudo bites go? Warito winjo bites go nyakwa mbajo? Pap ni wang'anyo oromo wa. Nyido matin ni wakome uru mondo wakauru cham waduoke dero. Pingo sirkal tek, wabe waol gi ng'anyo jomoko biro ng'anyo. Ruto bodonjo odhi tieko higni 10 odhi. Kaka oganda nyaka wapenjre ni sama otieko higni 10 wan wachung' kanye. Ok wanyal keto ni higni 10 go wadhi bede ndara kata wadhi pingo to omdhialo oganda wa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo godo oganda wa. Adwa ni ka wadok e mier wawach ne jothurwa
ni kuma wadhiye onge. Sirikal mwasedonje mara iloseketo wadonje ni we cannot go out. Magi notimore e kinde nyasi mar kowo e kar yweyo Goro mungiro e migao mar arita maye Dr. Raymond Omolo kanyocha odhi e liel moro yo kabonyo kanye gwal kocha kowacho ni koth ma nyidone ema oganda luo nego beni tiyogo ka komo kendo bang' komo wan gi geno mar keyo mondo dere opong' kod cham e puothe Nyakwar Mgajwang'. Ji nyaka lok patan wach ni pud mari senior. Gima katibu wacho kanyo ma important en ni sirikandni osedhialo oganda luo mohingo sirikande mamoko. Dibed ni dhialo modhialo godo oganda luo ni ema rach ne jomoko. Emomiyo gini ok ber negi. Nikech nyaka wayinjre to bende nyaka wayie ni e kind higa achiel mwaseneno ka William Ruto to gi Raila Odinga tie tich achiel. Adiera makende en ni waseneno gik mang'eny kendo mabeyo. Kata bed mna ni sirikandni nigi gik motimo mok beyo manyaka kwer. To king'iyo piny luo, king'iyo kata welo mitime sirikal, adiera makende en ni wadwa yute. In fact, mbaka moro nyawago gi jomoko kamoro makoni tich abich ka gazet notice dwa wuok. Tineno mna ka jaluo dech ni bende sayude ang'o manitie gino. Nikech welo biro obed University Council obed board mar parastato ng'akani yude kanitiere wuod luo kata nyar luo moro manyinge nitie gigi. Dibed ni magi ema miyo jomoko neno ni gini benefit mna jaluo kende emomiyo gino ok gidware. Make mana kanyo penjo maduong' mokalo Nyakwar Mgajwang'. Dibed ni jomoko chal ka gima omako ne oganda luo nikech kamoro lemo ma oganda luo oseyude sirikandni ni mar king'iyo kaka ji nogo kura yiero mar 2022 oganda luo ne oko gocho ne jatend piny William Ruto kaka ne iparo to kata kamano neno ka gima giyuto e gop jomoko ma en kaka waneno kinyi makawuono med mana go kodwa mbaka Nyakwar Mgajwang' SMS bende wabro somo ka mana bang' kinde manok kende ni saa 3 kalo gi dakika 2 mar kinyi makawuono ma en kaka wanene. Yudo thuolo madhi neno tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyude bwo pekeno e namba mar 29844. Yudo thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma e pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mna gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Jaramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato ak mar rameny piny. Chick by isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mana kama nonya kwa Ramgajwang en kinde mar somo ote mag jopiny. Benard Grace kani dala mar Alego wach ni Joramogi bende owere gi siasa manono. Ok unyal ketho career mar youthful leaders like Sifuna and Babu Owino nikech gin
ni Sifuna podi dhi bet Nairobi senator with or without support mar ODM. Mano Bernard Kagres nene kamano. Jeremy Odhiambo wacho ni Sifuna is out of order. The feeder that feeds you cannot buy it. Jakomo ng'eyo kama ji dhie koro Sifuna obed mana mos kelele meke go bi kelo konyruok ne ng'ata erokamano maduong' ahinya. Maka Juma oyawore ahinya. ODM oguro mise mare motegno weche mag demokrasia. Mae momiyo ji nigi thuolo gi ratiro mar wacho pachgi, to kata kamano party biro miyo wa way forward. Gladys Atieno Amerikaendi Lazaro Kanyambuk bedo ni ODM top brass poko chiwo firm decision margi emo miyo dhano kaka Sifuna gini bagni ODM chal ma pod oketo double chance ka watermelon ka beto sani ODM no seketo well laid down structures kapo ni gidhi stick to Ruto kata Oyo mondo gichakre ne Ruto position magidwaro kod role magidhi play e siasa mabiro. Nono to coalition moro nyalo biro tero negi e kwayo gik magin ema onego beni koro gi kwayo. Ma Lazaro Kanyambuk Jamaguje wacho kamano e ote Marikaendi erokamano maduong' ahinya. Moro kaendi bende wacho ni Maka Juma gima oburo osewacho osetieko weche. Ng'ato ka paro ni en wuoyi moro mogo dalane to wuok e simba to ng'iso wuon gi mondo siemne kamodhi gede. Mano kaka wacho na kanyo ni ochopne Edwin Sifuna. Josiasa makaluwe mabagne giloko ODM chama mar Oganda lo Sifuna akosawa Bernard Kagres chakuduo kendo. Aito machielo kaendi bende wacho ni Martha Akinyi Maka Juma Sifuna is right. Opimo pi ni to tut maromo nade king'iyo demokrasia mar ODM. Japuonj Pinto Kondoro wacho ni kaka wanene winjore ma mit kan North Karachuonyo Ward Ramogi Kabuya ka Sifuna chalo balloon to ego bloated kuome kaka sadhe dwe mar 10 bor onyalo neno matek mbele ka. Japuonj Pinto Kondoro lieko kamano. Victor Marende wacho ni oyawre osiepna awinjo kaka ukolo weche mag siasa maler zaidi amor penjo eni youth mag chama to wacha ng'o e weche Sifuna. Mano is very critical. Owek pingo jakom Amolo wuod Oganda. Mano Victor Marende nene kamano. Paulino Ginga wacho ni ODM was not disbanded. If ODM continues like this, then what will they use to bargain in 2027? If you pause and look at it critically, Sifuna and some people know what is going on. Nitie gima dhi mbele ka. Okay, Paulino nene kamano. An kaka nene Jacob Raila Odinga ni kende e wach broad based government. Jatend piny William Ruto osedonjo e ODM momake mafuanda. Nyime ka ODM opogore ariyo to bi mare dhi dok piny ahinya e 2027. Kuom mano chung' mar Sifuna nyalo reso ODM ka erokamano ahinya kuom ote mare. David Ochola janyabola wacho ni sa 16 Aberdeen Scotland UK asechiewo winjo maber ahinya o kaka ne wacho cha. Ore chon sayo gine ka 16 emore ote mare kaendi erokamano ahinya. Jopiny oloso ni kawuono boru manade neo pamboro mudendunde gisiema ke there's a message Baba wanted to pass to UDA and cannot know Mesha Kambuso ore ote ni charga gi mai bagne kamoro kairo kama nanya jopinyo loso kendo kama ne ka ginene Bernard Kagres oyok ni chalka gi mitio kodwa wane broad based kata wambe ka umewa ko ngejo mamiyo ji moro wambe kwa chamo gir broad based ere makosa ji chieme broad based ko wambe kwa chamo lakini ng'ama miyo wano bende owuoye gi ng'ano nikech samoro dwa deko poko chopo no kamano Okinda Ojuka wacho ni as a staunch advocates of the broad based government arrangement we are fully aware agenda maidhiro kod Edwin Sifuna dwaro mare makende mondo tem tungo ODM to destabilize the ODM party both internally and within the broader framework of the so-called broad-based government. Kowacho ni rieknege gin mag keto pap mopie ne biro rwako tawe movement mabendo osebedo ka temo so tiende. Kowacho ni initially prior to Raila Odinga's AU bid paro no bedo tiyo gi Governor Orengo gi Mheshimiwa Babu Owino to undermine Raila Ruto truce in Luo Nyanza. However, the outcome duoko chalka gi magini nogo gi nyang'eng ma kaka Okinda Ojuka SG mar Green Congress Party of Kenya kendo chairman mar Nyanza Youth Leadership Caucus nene. Okay, aparo ni nkini muwinjore ahinya ose miya report kani Ramogi FM oseduoge yamo
tok weche manyien masa deka ne gin weche mautuche kod gwenge Ken Apudo momakonwa nanga kocha erokamano maduong' Stafford nyisa nitiere video moro kama oikore kapok duoko mar katibu chande koro yude maber erokamano ma jagoro maduong' mar Interior kod National Administration Dr. Raymond Omolo kanyocha loso e gwenge mag Kabonyo Kanyagwal wijanena winjo ka bende wawacho ni koth machweni e mokomgo mano ber to kisekomo donge nitie keyo osuba komo to ringo weyo winy ketho so ok wakoma wakomo manyaka wake to mondo wake Raila nosemiyowa barabara kotiyo gi President Ruto wakomo e sirikand Ruto kendo nyaka wake e sirikand Ruto wawinjore maber so ok wan e sirikal kaka oganda gi tielo achiel oko wan e sirikal fully and ng'ata kata jatelo moro amora mathurwa ka madwa kiko itwa ni gini owuoke nyaka wakwere ni mano jachien ogol. President Ruto wabro dhi e yiero kasa ochopo ok atin ahinya asebedo piny ka mang'eny adonjo achako bedo active ka Kibaki donjo timo higni 10 tieko Uhuru chako donjo timo higni 10 tieko Ruto podonjo odhi tieko higni 10 odhi kaka oganda nyaka wapenjre ni sama otieko higni 10 wan wachung' kanye ok wanyal keto ni higni 10 go wadhi bede ndara kata wadhi pingo to odhialo ogandawa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo godo ogandawa odhialo ma kata kura mwamiye onge so jothurwa joluo gin joma joratiro we are not conmen if someone has treated you well it is only fair that you equally treat them well emomiyo adwa nakwa jo kanisa Jumapil ka Jumapil kuwuoyo gi jowa nyaka ugol odok e itgi mondo uwach negi adieri ng'ama odak kodi maber ok idago marach sani ka koro chako mbaka ni awinjo ni keni ji wuok madi biro kelo pesa miloso go nderi mokwano gi nade ok nyalre Kabonyo ka wan gi division wan gi locations wan gi sub locations nyaka wamany pesa mondo nyithiwa oyud tich mondo jothurwa oyud opportunities ma sirikal nyalo tiyo negi mano ok bitimore ka usaso it joma oseyudo thuolo mondo bede kombe kaka wan gi koko ma ok kel dongruok ne oganda wadwane ka sama wandaye ni ofise to otiyo kong'eyo adieri ni oganda ne sapote sama Mbadi tiyo e treasury otiyo kong'eyo ni jodalagi support bedo ne kanyo sama Dorcas ni office attorney general nyaka obed office no kong'eyo ni jodalagi obet kode sama an PS mar internal security nyaka bed office kang'eyo ni kabiro dala to jodalawa ochung' koda ok gichung' achung'a koda nikech gin jodalawa but nikech watimo gik ma dongo gwengewa to gi Kenya mzima so adwa ni ka wadok e mier wawach ne jothurwa ni kuma wadhiye onge sirikal mwasedonje Raila oseketo wadonje ni we cannot go out nikech kisedhi oko kaito ang'o madhi timore mondo udhu ugone wa Munyoro kura mondo chako duogi so mano jagoro e migao mar arita Dr. Raymond Omolo ka loso gi oganda mano nyocha oyuoro iko e gwenge ma Kabonyo Kanyagwal ka osiro chung gi lwasi mar siasa ma jakom Raila Odinga oketo kod jatend piny William Ruto
ko kwayo jo kanisa ka oyie ote ne jopiny okwayo jo Kanyanam ni kadipo nitiere nyidho moro ma jo wanyalo kome ni komuru to kendo uchwe ukacham ma dere mekwo ber kod cham ma wanyalo chamo Nyakwar Mgajwang' kowacho ni sembe ipimo gi nyamin ni wendo ma odhiali kata kidhi ka wendo to orwaki maber to kanye makoro nyaka iguri anena Nyakwar Mgajwang'. Senior wach ni poden mana mari kapok kamiyo Ken gi governor thuolo ka watieko agenda mar lengruok ma ne iparo ni ODM olengore sirkal mar Kenya Kwanza. Victor Marende ne openjo kanyo ni duond yudhe ODM kanyo kose wuoyo mano bedo tieko tika wach. To donge Marende ni bende gin ga gi group gimoro kanyo. MDDA. Gibende nyaka gigol duondgi. Nikech gin e joma tindo. Nyocha na wacho ni youth Ken ugike higni ayo 30 gadi. Ana sekadhe. Oka apenjo no. 35. To seche moko bende ka delo yie ka koro yiani to pod okikore maigi. So gima temo wacho en ni ODM kadwoko Marende gi structures ge nyaka gibedi mondo koro gima ne Raila Odinga wacho ni duond party gibro bet pinye ka gigol bro biro. Gima bende nyaka wache ni matendore gi Sifuna kapok aduoge mipenja ni en ni no wacho kolose Citizen TV ni bura mora mar ODM madhigo e mbaka e tich mar kata winjruok mar ODM UDA en onge kik tim ang'o kik luonge oseloge lwete nyisi ni en gi pache gi dende gi gige duto oko bibete bura mora mar ODM mabro discuss weche mag ODM gi UDA tene jagoro mar party onego benisa ma party romo to kao minutes gi Kisungu sama iluongo bura ti kodwa ni wabed piny to jagoro en Ken to Ken okoni an buchu no kabiye donge mano abscond duty to ngamo abscond duty timo nade indiko ne ni koro do penjo gimomiyo konya iparo gima wawacho ni chal ka gima oketore kamoro mondo timne gimoro moko dwa timo kien. Mondo wang' wach dong'une jogi oriemba. Style mane Muturi Justin timo ne gi Chatend Pinch o play victim. Mane gima dhi timore mbele ka. Mondo koro wacho ni an nogola kacha nikech no kayie gi winjruok mane timore e kind ODM UDA. Samoro be onyalo loke ni nogola kacha nikech na kwero weche mag abduction nek. Gik ma samoro donje chuny the constituency mi wacho cha. Modwaro no. Mano ratiche. Ubiro timo kaka berne. Duond party e duonjo pi. Gima bende mondo achaka wachie. Ni tij political party maduong' en manyo telo. To kimanya imanye gi yore duto. Emo midhi ombulu, emo mimanyo cooperation, nikech sama unetelo cha. To gimoro nitiere no puonja e GHC, to chako puonja history, to chako puonja political science. Miluongo ni national cake. Sama ilose, to joma nie telo ema timo ang'o ema go mbake tema lose. Sami onge kanyo to mbaki ok go. Emomiyo political party mora iloso mondo gimanya ang'o telo. Jatoko ne mana ng'ama nie tao. Kionge tao tok nya tokni. Emomiyo sama wan ka timiyo Fred nafas loso, timiyo Ken nafas loso, timiyo nafas loso. Ng'ama onge kaka George Bati. Okinyal manye kuma entie ni Bati inti nene nang'o. Nimbe go e wi. Mana joma nie mesa kae mayuda ng'owa nafas. Imiya paro ndalo moko ka wadhi kwath koro wabaro waleo watugo koro merowa.
to Dani oseloso gimoro pacho. E podi gallery tugo, koro cham tukino. Bas. E gimitemo wacho. Dok poda ja tuomore kucha koro mane micham. Kati rado gawino giri ka bende dhi kulo koro igomba ka gawino gere mochamo ledini. Kabire wakwonga wach moro mogik. Ni duond buche mag siasa ma piny Kenya ka bende nyaka tenore gi kabila mora mora. Ko kitenori gi kabila tadiera makende en ni kwandi en mar minus. Emomiyo wang'eny kodgi karibu 130 gi wiye. Tibro winjo UDA Kalango, ODM Kaluo, DCP Mrema, Jubilee Mrema. Nikech nitie gimiluongo ni king maker politics. Oganda koganda nyaka bedie gi ng'at gi moro, wuodgi kata nyargi ma giwinjo. Masiemone gi yo. To wuodgi kata nyargi ni nyaka bedie gi chama ne moro. Mobende kango wuotho to kona wuotho kama. Emomiyo winjo ni nitie Labour Party, winjo ni nitie the movement for green akianango ging'eny. Ka jodhi yiero to kiwinjgi. To mana mwawacho mang'eny ODM, UDA nikech gini e goganda e tokgi. So political parties in Kenya are tribal. Mana diri manduk maniche. Mana diri manduk. Moko ma political parties act wacho ka gina mag wuondo wang'. Hidi sene magi ekta rangwe ka gine office. Party mane man office rangwe. ODM. Bas. Kabondo gi ng'ani mari UDA benda nene. Kachawan kod jono dek again. So mane dira makel. Waduoke gima katibu ne wacho. Ni en wakomo to wakeyo. Nikech kikomo tiwe awe to winj timang'owa. Winj dhi ketho cham. Winj dhi ketho. To winj ma dhi ketho ema kori winjogi. Sifuna gini kore winj kakoso. Ano kawacho. Nikech awacho ni chal ka gima jomoko neno ni to gini oganda luo keye manade. Nyocha neno ka senator maka Kakamega County Bunia Luale ndalo moko gonduru kosiemo Mudavadi gi Wetangula ni to jawanya ma iluongo ni jakom ni yor ngero e sirkand ni chal ka gima oyute moloyo joma ne oyuto moloyo weg dala. To nise winjo nyaka kari Rigathi Gachagua wacho ni mimi shida yangu na William Ruto ni sababu ile maendeleo na ile nafasi za serikali angeleta huku kwetu anapeana Raila na watu yake. Mani sigukoro. Nitie jok maneno no Uganda lu odwa yuti ahinya. Kwani Uganda lu ok chulo osuru? Uganda lu ok jo Kenya ka? Emomiyo Raymond Omolo wacho ni serikal masani osedhielo jaluo mohingo serikande mamoko. Nikech king'iyo kata lemo komari interior PS ni jaluo no bede mogik mnageze kayo yugi ogango. Ezeka jadongo to kata kapok ibiro. Inisome mne history donge. Adi Renaissance Congress go secondary. Mano kende tudruok ni kod. Ineno. Treasury ka. Attorney General. PSS kadhagi. So en adiera makende ni William Ruto osedhialo jaluo mohingo sirikande mamoko. To bende mnaka kowacho ni jaluo wang'e ni to wakomo. Ok wakoma kuma to wakom kendo nyaka waki. Ijapith kabisa kendo mungirore. Hey, Sanyan gi bel midono chuti makwar cha.
jo BL koso anyo dalaga en moro mar mogo kuon kendo mar kibole Maria matin kati yude ga ruda moro eto belno mara sani bingene guom tek makiketo ngado ge guom dakika 20 kodwa ne jo Gen Z gonyere onagi gonyiri agonya mi mondo wene jo wetenagi adira makende en ni wan kako ganda wachulo suru gik ma iwacho ni wayudogi gigi beyo to wayudogi mana nikech sami gombaka sami loso national cake ni Uganda Luo nitie kanyo handshake ne wachungi oko tiduogo tiwacho ni wani ne wawinjore ne watimo ni mbele kacha nitie gimoro maduong' marito koro un kik ulaw mage tindo to sani to wayudogi emomi ibro yudore dholucha wacho ni jowi matimo ang'o ma ichuogo piene jowi mager ichuogo piene Uganda Luo jowi mager so lweny bro go Uganda Luo mager but wan kako Uganda nyaka wabed to wapenjere ni to kama wantie ni ober kodwa nitie gik mwayude erokamano madikwana Governor PS owuoyo wach mar ng'idho komo gi keyo to e puoth bando ni nitie kit winy moko masodho bando mana kaka senior ne temo kete ni nyalo wachango achiel kuom geno sogo osogo winjo sogo no oero banda ahinya kata gak bende bando motimo chak kama odonje Victor to kapok abire mano yes we go wachachiele Sifuna kazi tago kanyo to kentie keto gino tieko yes penjruok mi penjori ni to Sifuna be nyalo tek hedon jakom kech iwinjo ka japiny moro penjo kacha ni jomoko dhi baro party ni Babu Owino kia gi Sifuna giwe wuondo raweregi giwe wuondo nyithindogi babu pod rep kikori pime gi jakom kanyo pod ok oginene kanyo pod ok ochopie wawe kete kama onge Sifuna bende pod rep ka Sifuna mulo mwandu ge mo winjo koromo lwete to kinyo wuok awuoyo kuom mwandu Victor nikech ng'eni mwandu ge makimulo ine ming'e gimiparo to charo mokama bas koro kumulo mwandu ge mowinjo kopong'o lwete maber to kinyo odhi adhiya ka register of political parties gach to chako party ne iwinja kosechako mare to koro dhi opimore godo kaka ni neno Rigiji obiro gi DC picha no mulo mwandu ge yudo koromo lwete kae to koni eno chomore gi William Tir ang'o momiyo waloso kama gimi winjo je wacho tiwinjo PS Omolocha wacho ok nyal timore ka jo Uganda Luo ok losi twech achiel pod ok obudho kendo wiki kwil ni mana gimi winjo wacho ni bang' yiero mokalo nitie Uganda Luo moko ma jomoko manoreto State House kacha to kata doko ni ne gireto ka nyocha jo Gen Z dwa golo William Ruto e telo ne ok ginyal konyo William Jakome moduogo e rescue mar William kokonyo godo piny Kenya mondo bede kwith mag jonjore kik dhi donjie ang'o mane jakom miyo jakom bedo ne mayot mondo bino res kor William nekech en gi dhano bang'e nekech dhano maluwe lose twech achiel mae momiyo ojienda gini gi jok mane otelo ka nyocha ne ok nyal konyo William adier nyaka wawach ka ne William okelo gi mondo ne gimed namba kaka iwinjo je wache cha e parliament kacha kinde cha to ka koro ne idwaro mbi makoro ng'ini tere kaka inyalo pim ratil to William wedo ka jakome ng'at man gi mbi mane nyalo konye e gima senior ne temo wacho cha ni kaka kit siasa marwa gi dun buche mag siasa ni kodwa nyakwa bede gi ruodhi moko masiemo ne oganda yo monego bene gi luwo koro yot mondo jatelo maduong' oti gi ruodho oganda gi mano nyisi ni kene jatend piny nyalo yudo kane jatend piny nyocha ne nyalo yudo migosi Raila Odinga to mamoko 200 manyocha notelo State House ka koro chalo ka yiem nono kech koro gin koro gi weth koro ka jakomo biro diche to jakomo biro gi ji e toke ang'o momiyo biro mar jakom ni entie wach madwa naten gi gima ne PS wacho cha biro mar jakom ni bedo important ne oganda nekech luor mar jaluo osebedo ni jaluo loso gi duol achiel ODM wanokwan jo party sama wan kae wan jo fwambo to bedo sama wan jo fwambo kae wawacho dholuo tieni wan oganda luo mano ok nyal golo kuomwa
bedo ni ODM loso e twech achiel no okelo nyadhi ne oganda luo. Kaluo en achiel kuom simba mag siasa mar duond bura mar ODM. En ni luor mar oganda luo ma sama koro joluo kineno ka sama gin ka yande dhano do juru pak tino ka gimiel gi machungwa go. Dhano miel to ji te wacho ni mago oganda mane. Kato doko ni ODM nigi mbi e piny Kenya mangima. Oko to gi. Koro kapo nono ntiere ng'at ma samoro neno ni oromo to chiko yie imbi wuka titi mango ichako mari kata wan bo nyalo wuok ni kawuono koro wabiro kaka wanene wa register kaka political party ane treasurer anase kaulemu ana ka secretary general kama sifuna ueno kala bia uo kana nan party leader koro se ka ugiteko yogi wale ini bedo vice party leader koro party nigi wegi mano kaka Jay wacho ni emomiyo japiny ma samoro dwani pod waluoro mabor onge luoro gigi party ka party nigi wegi. DCP en mari Rigathi Gachagua, UDA mar William Ruto emomiyo ka nyocha ne Malala ondek ni matin tineno kod ire oko Sani Hassan Omar ema loso kacha sama in secretary general mar party okiwach pachi gimineno Sifuna temo ma samoro bende Babu gi jok mamoko temo no baba nyongo no temo gini motingo bade anyang nyongo professor otemo ko soko temo licha enya orengo temo ko soko temo mochung president sani gin kanye giduogi e gini oganda luo lose twech achiel samoro wambe owuok mager kodgi lakini ka koro gik tadiri chung maduog diet kar kende penjo maduong makoro wapenjo jotelo kotelne gi PS Dr. Raymond Omolo ni sama koro giwacho ni wakumo ni japiny bende kumo koso jotele makumo kanyi ochopo 2027 jopiny biro penjo mbadi ni nomi lemo ni eru nyiso wani wane serikal itimo nwago ang'o sani japiny man Kanyaluo japiny man Ndiwa penjore ni to nyaka nyocha wandae mi ministry mar inajini ang'o mose konye godo stima bende osechopo kama odwaro mbadi bende ang'o mosetimo go mane penjo makoro ji biro penjore juma mokalo nche ne wawuoyo weche mag arita kwe game gino koro kama wawinje godo mbi mar Raymond en arita mar kwe ber Kaluo dhok manyocha ikwale gweng tikete probox ka koro chung gi Victor jokuoge manega ji e Kisumu kae odhiambo michwachwa ji gi pala to ng'ato sethoka koro wayudo ka OCS mane e chicho manyo ticho tamocha koro tim nade obedo transferred kuonde kore ka oganda wa bende uwinjie mondo mikiko bed gima ponono jotele mo winjo mit sirikal nikech ngini gigi be kiyiero to kiyiero dhana guogi lawe iyiero samoro jok ma bende nigi tenruok penjruok ma japiny mawinjo wa e redio sani ma samoro kata TV ongego to man gi TV bende oganda luo te en ni kunyiso wani wanie sirikal bas umbende koro wambe wawinjie to ji te ok nyal winje gi seche achiel mano bedo oganda nyaka ng'e ni ok didonji dichiel tiseloko gik moko te gik moko biro mos mak mana ni jotendwa manie sirikal bende koro nyaka mi jakom tich mayot mondo me jopiny bende owinjie ka gini chala ng'o gini bende chopo ne gibede sirikal ni giko bed mana gi Nairobi ka gi teche madongo machalo mekwa gi to gi jok momi nyamburko ok ji tema sirikal nyalo miyo gari mondo me ging'ie ni to gik miywayo manyalo chopo Kaluo manyalo konyo oganda wa bende chopo ne jopiny mane penjo man kao kamano to ibiro mana bende wacho ni wanie sirikal ndalo mako bodo kanwago gombaka ni winjo ko wacho ni Raila osemiyo tich koro tiuru ok wacho ji adi ma ibiro nyiso ji ni nie sirikal nyaka nchi donj kanyo ngima ji adi miseloko Victor kachiko mondo awene ken iseloko ngima ji adi kata ji ari adek isiko ingene ka ine men gari madongo gitero madongo awacho ka pile gi bodyguard ine ma jogi oluori koro kichaki dugi nyiswa godo ni ngene an CS iwinja
Ning'eni an minister. Minister no nyaka tickle down mentality ma wan godo ntiere kaka inyalo kelo oganda wang' achiel mondo wang'eni to opportunities mage mantiere ma jo wanyalo invest mondo lok ngima oganda wa. Ka ok kamano to bende wanyalo mana riyo nikech isegweno to iseogwang'. Ginyalo miyo jakom tich matek mana mar ni wanie sirkal to gik mitimo gin ang'o? Onge. Erokamano. Mi aparo nyagendia moro wer namba 87 ere jokeyo. Ken wach nitie kuom waka agombo ni itiek mapiyo piyo mondo odhi e wach machielo. Apani wase mere kongo ni. To mana ka winjo Fredo Seteneno. Gikone to kata kochopo yiero magana 27. Kaponi ODM gi UDA biro bedo ni tiyo kanyakla. Mano bende jopiny biro bedo ka penjo ni to thuolo mane untiere godo kanyakla chango mwaseneno manyalo miyo ni kor waselwedo riwruok makama. Koro en gima nyaka to jotelo mantiere lemo mag telo e ODM to kachiel kod UDA nikech duond buche gi duto ntiere kaluo. Oyier gi UDA kata intiere lemo mar telo e sirkal kokale UDA intiere kod ting' mar in bende chwale minyalo chwalo e tiyo kod teko minyalo tiyo godo. Ni wacho gimoro ni yande ne Boni Khalwale ywak ne dibed ne winjruok mobedo ma sirkal mar Manywanda ni ochal ka gima koro ochiwo thuolo mathoth ahinya kata teko mathoth ahinya ne joma wuok e gwenge mamoko ahinya to mano ka king'iyo kaka noloso gima ne temo imulo gwenge mag Luo Nyanza. To king'iyo kata mana gwenge mag Imbo mar Kenya ok apane gin marach ahinya e sirkal mar William Ruto nikech king'iyo kata mana kama wacho ni nja ne miye Samuel Atandi jaod bura ma Lego Usonga kaka jakom mar komiti mar budget. Jatende en speaker mar od bura miluongo ni Moses Wetangula. Mabende pod intiere kod teko mathoth ahinya kata bed ni onge kod teko machiel kachiel nikech kaka chik tayo chenro mag loso chenro mag budget. To pod intiere kod teko nikech en motelo en prefect mar od bura. King'iyo kata mana jatend migawo mar omenda John Mbadi, chak ng'iyo jatend migawo mar teko Pio Wandai. Jatend gi mabende pod chalo prefect margi pod en Musalia Mudavadi. Mabende en jotend migepe. Koro pod gintiere kod mbi motegno ahinya e sirkal mokwinjore bed ni samoro chak irwako e weche moko mag akwede mag dhoudi ne samoro lew mathin madibed nondong' ne jomoko. King'iyo kata mana thuolo miwacho mag chwalo chenro mag dongruok e gwenge en ting' makoro jotelo makoro ikono bende nitiere godo gin bende gitime maginyalo timo gi yo maginyalo ywayo mondo kaponi ng'at machielo imiyo to ok nere ka gima ni koro nitiere akwede moro kata samoro nitiere athuya moro mitemo kel mondo mi tem gayo mijima moko keke yudi. Kora paro ni mano siasa ma kinde mar winjore bed ni rumo. Iparo kane Rigathi Gachagua owuok e telo to ka samoro gima ne samoro wuogo oko motegno noko bedo ne mayot to yudo yo monyalo tiyo godo mar temo wacho ni oganda wa kori gole sirkal ma ok en adieri king'iyo kata mana nonro manyiso ne pode oganda mawuok e Masawa ma pod thoth e sirkal kata mane bede migepe mag sirkal. Koro pani en kit siasa moro ma kwa wuokie to piny ka nyalo bedo makare mondo mi oganda duto bede kod thuolo ma akwede moko miwinjo samoro donjo gi magikone chopo ketowa e siasa moro matinde wabedo wagoni ma otamore loko kitenie pod wayudore mana kama chalo kama. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgojwang' ok wadwa dhi alanda e wachni kata kamano pod omi thuolo in bende wanyalo medo go mbaka kidhi e X mar Ramogi TV gi Ramogi FM kidhi e Facebook mar Ramogi TV gi Ramogi FM bende ne jowa ma winjowa kendo nenowa ka in oko pod inyalo yudo lendo gi achiel kachiel kokalo kuom Facebook Live, YouTube kachiel kod Citizen Digital App gi view sasa achiel kachiel okinyi ma kawuono Nyakoro Mgojwang'. Mopogore kod mano chal mar somo bang' ka jatend migawo mochung' ne weche mag pesa John Mbadi lieko ne komiti ma ochung' ne weche mag somo e bunge mar piny Kenya ni chal ka gima kao ting' mar siro somo nono maonge chudo e sikunde mag primary kanyakla kod mogonyore sikunde mag secondary kidek bedo ting' mapek ne sirkal ma lure koda weche mag budget wach manyaka sani osekelo paro mokikore. Telo mar Kesha ywago dhogi tieko ni kadeber sirkal onego bed ni koro medo pesa ma oket ne wi nyathi ka nyathi mondo sikunde mag secondary bed kod nyalo mar tayo chenro margi maonge kod ng'ikruok moro amora. Ma timore ka sikunde go kanyakla bandho omenda mambalang' ma giwacho ni lawna bilion 20 Nyakoro Ramogi kuom sirkal mar piny Kenya. Jatend migawo mar pesa John Mbadi wacho ni chal ka gima ne ok owinji malong'o gima en owuon nong'iso komiti ma kamano to nong'iso picha hie kaka weche chalo kokwayo jood bura ni ka oyie one kaka nyalo keto pesa mang'eny e budget mondo sir godo chenro mar somo manengo ne ogonyore e sikunde mag secondary kaachiel kod mano ma JS gi
ma iluongo ni free primary education. Kama kaka Mheshimiwa John Mbadi nyocha loso e wach ni Nyakwaramogi. Chikane na iti. Mosma kere chal kagima pod wan gi ng'ikruok matin kandi. Senior, isebedo kilo weche mag loso mar budget kaka oloko kinde ka kinde machope kinde makoro komiti muwinjore gwelo jotelo manie lemo kaka jotend migepe mar pimo ne jopiny chal mar weche migepe mag rito. Wach mane John Mbadi owacho ni jatend piny owacho ni of course sirikal onge kod paro mar ketho chenro ni en gima biro dhi nyime. Wan kama chalo nade king'iyo kaka Kenya ringo sani e sekta mar somo? Erokamano VOJ. Pani gima oganda ok ohero en ng'ama wacho ne ji adiera. Emomiyo ineno ga koro nyomak John Mbadi gi lweny. Nikech John Mbadi nyowacho ni chenro gi sustainability gi dholuo che wacho nang' jowete. Neno ka gima sirikal gin gi pek. Ting'eyo ni ka free secondary education kata bedo no ken free kamano but en subsidized nikech nitie ma jonyuol chulo to nigitie ma sirikal chulo. Primary cha wacho ni free. Yes. Primary to yot. Kano chake ngima ne chalo nade mane gimo kwongo manyakinge. Ibiro yudo ka japuonj maduong' mar skul moro amora bro koni noduma samoro ne ginyiewo gunia $1,600. To sani oduma gunia en pesadi 4,000 gi wiye. 4,000 gi wiye. Oganda ndalo manochake ibro yudo kikoni ne en $3,000 gunia. Sani oganda peche osedhi nyaka siling, iyudo kata kuonde moko $18,000, kuonde moko dhi nyaka 20 gunia. Nyisi ni bech ngima osemede kindegi. Yuto mar sirikal bende osedok piny. Nikech sirikal yuto nade? Sirikal yuto diriyo. Mokwongo en osuru ma japiny chulo. Mar ariyo en gowi kata hola magikawo. To mana kaka wasewache chenro ni, mana kaka osewachi ni sirikal osebedo kuma koro gi live hand to mouth. No osuru mochoki kawuono donjo to wuok. Nikech yuto mag ji osedhi piny. Ahinya kalure gi gima notimore ndalo Covid. Joma nondik tich mang'eny no riembe tich. Kembe mang'eny no duoko sache ji piny. Then jogi ng'eny gi odonje ohala, ng'eny gi bende pod nitiere kaka manyo kaka degi yudi. Koro kuma ne sirikal yudo osuru mang'eny chote mang'owa onge. Koro ka sirikal pod dwa chulo pesa e sikul, to kaka nweng'o mar sirikal odok piny, mana kaka dhano duto, ka nweng'o ni odok piny, nitiere adjustments mitimo kagi kacha. Sirikal pok obet piny mogo mbaka gi stakeholders mag education. Kanyo kende emana kone sirikal pod notime makosa. Mondo giket ler ni kama wantie gini wayude pek, watimuru nang'o. To mano ka gitimo, tibro yudo ka giwinjore ni koro jopuonj sikunde nigi nafas mar timo gik moko ma bende nyalo miyo sikunde pesa mar timo ang'owa, mar sustain nyithindo gi sikul. Mar ariyo, waseogwang' to wasegweno. Capitation ni bende jopuonj kwalo godo sirikal aduwa. Nade senior? VOJ wanyaka ginemis mo yango no kwan jopuonjre school. Njande ni winjo ni Equity Bank manigi jo forensic to nigi ng'ang'o, jomoko nolal gi pesa bilion mang'eny e yor osara. Donge ni winjo. Ka koro bank manigi systems malich to magitimo ang'amono jopuonj medo nyithinde ne miska. To donge ni winjo ni tiere accounts schools maonge mochaki to pesi yore. Yes. Gin mag jomage.
Ntiere apisa moro maduong' nyocha tiyo kar Kakamega man ndalo moko jo EACC no omako. Nitie sikunde moko ma ghost mane yudo pesa to moko ne iwacho ni ene mano register gi. So kanyo bende nyaka wawach adiera ni nitie kuo matimore. So an gima dawachi en ni gini bedo unsustainable nikech gik moko ariyo. Bech ngima oseidho. Jopuonje winjo matek, sikunde winjo matek nikech budget migoyo higni 10 mokalo cha. Opogore gi budget migo higani to pesa to pod en macha. Bedo matek. Mar ariyo, sirikal yore ne mag yudo osuru oseduono mang'eny. Machuno ni nyaka gihol pesa mang'eny ka chenro giringi. Jogi nyaka bed piny mago mbaka mayud ni to ere kaka waketo gini mabedo sustainable. Nikech kuma idhi gole pesa mang'eny to kane. En mnadi gibed piny, giwinjre mondo gi agree ni how do we ensure ni sikul bende nyalo yude kuonde magolie pesa. Kuom ranyisi an ng'ena dak Maseno to naneno ka Maseno High School. Maseno School ibro goyi. Sorry, Maseno School. Ibro yaw kodi lweny. Ne gin gi puothe moko mane gipuro. Ne gi kayo nyaka bando gi dho grade, dho grade gino go. Ne gi nyiedho to giuso chak ne jo mane odok alwora kanyo. Mage yore makoro bro miyo gini bedo sustainable. Koro beda ni en education ma subsidized chande. Nikech nitie yore moko makata gi yia ni Fredo Gweno kaka digeni necha kodok Gotrate to koni an Gotrate kae higa chiel abro kelo ga $1,500,000 mar konyo sikul. Okay, wakta amen. Akwayo ni hali maber ji giwegi manyalo kawo jok manosome sikunde mondo dogi otimang'o ochiwre mane ka gini bro bedo maber. Hiro kamano. To kapok amiyo Ken gi governor nikech thoth na ng'e ni ero ndiko weche mag ohala gi weche mag budget ka senior. Nyo owuoyo kowacho ni notemo address jood bura nikech kowacho ni gin be gin ga gi duole weche mag loso kendo puodho budget. Budget duto en od bura. To ywak ni chal gi ma jood bura ne temo walore wach ni. Maber malich. Nyo tumo kata mana wach %20 migolo e agulu ma CDF. To chal gi mama no kodonyo ne maber jood bura. Be ma di be ni en rieko moro manyalo konyo. Ineno VOJ. Rachwa kako oganda jo Kenya. En ni madonjonwa to wahero, mawuoknwa to kwatimo ang'o to kwahero. Mamoro wang' jopiny gi it jopiny miya hola ng'ang'o gi bende ber kwa wacho. To kwaduoge reality to we don't want to agree. Nima is the reality and this is how we need to. Budget is very political. Emo mine no kano gol ng'ato chairman wa budget to tinde korieka hinya owacho kaka serikal timo marach to ndalo mane jakom gigi ne timore to ng'ane. It is very political. Budget making process is very political. Norito mana chik mar mesa. Ero kamano. Governor. Victor ang'ene sa reto. Yes. To jaibe osemuno tuo kwach. Gima ni kai. Mokwongo ne wawacho ni kai. Koyier Mbadi gi Wandai. Gidonje serikal mar William Ruto. To wanyisi ni Mbadi gi Wandai gi jogo mowuok e Azimio kodonjo chalo gi jal modhi otedo e dala ma wuon dala no timang'o jajuok pitipiti gotieno. Koro chuno ni nyaka ring mana kodgi. Okibi wacho ni anaya e dala ma ji leme ni koro karing. Ka William jotindo ng'wech mar pitipiti otieno mane ng'wech manyaka Wandai gini bende nyaka timang'o nyaka ring. Adiera mantiere ni sirikal mar William Ruto pok oketo sinani mathoth e weche mag somo. Mana dire manyaka wach gi to bende giwinjo. Sama wawuoye ne Victor ke yawa simu ni kae mondo jonyuolo go simu kai. Nitiere nyithindo man dala ma kaka samoro nyathino riembi dwe mar 4 pok odok nyaka sani. Sama wawuoye sikul mora mora. Nekech mokwongo kata mana pesa mar CDF magi wacho mar basari bende nitiere constituencies ma pok ochiwe nyaka sani. Mana ng'eni ng'eyo. Achiel kuomgi en Makadaraka.
Jo pesa nyocho se wacho ni pes CDF manodong 68 billion cha nyocho se gol. Nitie constituencies mapok ochiwo CDF nyaka nche higa chakre sama wawuoyi kendo ging'eny. Mano koro gine ma ging'eyo. Pesa to se migite. Pok gichiwo. Mar ariyo, ibiro yudo ka sekta mar somo ni obedo gir loko gi mibadhi bende mogo e tach. Jopuonj loko, illegal charges moko mancha ni neno jei wacho kaka. Mose wueka news gang koche bende ne olosi. Ma jopuonj go ago illegal sani koro gimoro gibiro godo kopogore gi tuition cha nitie kaka giluonge gokinyi ni remedios. Ma remedios ni ka nyathi doko wuok e after omenda mopogore gi fee kende michoko kuom nyathi siling 10,000 gi wiye. To nyithindo gi to wuok e family mopogore opogore. Samoro miyo moro luoko mana ne ng'ato e kor gweng' eka nyathine odhi sikul. Samoro ng'ato goyo mana ngware eka nyathine odhi sikul. Nekech education ni emonego bed ni bedo equalizer. To seche gi to nitie omenda mathoth madhi kuonde moko making'iyo priorities maggi to ok important. E piny owacho ni. Victor, adwa penji penja achiel tapenjo bende Mbadi nekech ong'ado rieko ne piny owacho. Gi jo siasa te mawinjowa. Adwa penjo ni. E kind gero ne wuon nyathi ot miluongo na affordable housing. To gipuonjo nyathi miye somo makare mondo miyo obi oger ode bang'e. Ere ma important? Duoki. Jopiny biro duoko. Nekech Victor, kimiyo nyathi uneno nade un kaka jopiny wan kaka wanene ka to unene nade ka weche gik ni tek nikech Mbadi dwani mondo ging'weny osara ging'weny pesa CDF 40% madhi education ere bende gichak gimanye kata 20% mar affordable housing ni bende ng'wenye mondo med kacha mano penjo mapenjora to ok nyal ng'wenye nikech ochwe jowe yot penjo mar ariyo kata gima chielo machaka kelo Victor ma pod tenore gi weche mag somo gi. Ing'eyo ni kaka Kibaki nokelo weche mag free education gi mase primary ka iyudo ka serikal mar Uhuru chako biro gi free day secondary education free day ni to gichak gikelo bende gima ne William Ruto biro godo ni 100% transition. Transition ni wasewacho weche mag classes mamoko onge nje ka je wacho ka e weche mag laboratories. Mero ka nyaka laboratories gibende onge nyithindo ol ka dhok. Donge juma mokale mane wang'iyo weche mag quality mar education. Winjo nyathi ja class 7 to ok som. To ken kodi ni weche mag Bunsen bana gi gik mamoko gikawo onge. Gi chemicals mitiyo godo. To nyithindo ol mana ka rombe. Koro namba 1 en quality ma jogi wuok godo kai. Bende ne walose ka juma mokalo. Kech ok wadwa ketho sa. Sirikal ok okawo sinani monego bed ni giketo weche mag somo gi mowinjore. Koro dhi okawe ole aola nikech sekta malichie moloyo sirikal moro amora. Mokwongo en arita. Mar ariyo en weche mag thieth. Mar adek en weche mag somo. Gimoro amora nyalo rito kata ndara nyalo rito. To nyithindo dhi sikul. Onge gima litie ne janyuol sama wawuoye ni miyo moro ma onge konyruok Victor. Simu donjo ni kanyo pile. Arambe matinde dhano chako dok. Nikech Victor, ing'eni ka ok watang' to nyithindo mang'eny dhi we sikul kendo thoth giweyo. To mae momine no ka nyithindo mang'eny dhi dok e ndara. Nyithindo ma Kiswahili luongo nikech lack of a better term ni chokora. Matindi neno ka kwan gi udok chien e bombe ma wan godo. To ka nyithindo gi okonwang'o lwasi makare kaka ginyalo bedo e skul to gibiro wuok giweyo. Nekech Victor ing'eyo ka ndalo machien kacha tero nyathi skul ne ok en gima yot. Kata mana sani jonyuol tuonore malich. Koro sirikal nyaka kaw ting' nyaka kaw gine gi pek mowinjore mondo mi ging'iniya ng'iyane budget magimiyo parliament magimiyo wajumbe maji luorore gi alwora ma nyaka mibadhi bende ntiere mileage magiketo e fuel magiringo godo gi. Omenda ok ni pesa tin Kenya ka, pesa nitie. Kendo Kenya nigi pesa moromo. Juma mokalo eka Auditor General nyocha ne wacho ni 44 billion monego bed mawuok e e-Citizen ok donje nikech pesa no ok donje e gimo agulu moluongo ni consolidated bank kata account. Ok donje kanyo, pesa no dhi kanyo 44 billion komedi weche mag somo ni donjo kanyo. Koro Kenya nigi pesa mak mana ni priorities ema sirikal ni to gi mar Uhuru poko keti mana Uhuru koro kwado kuome nikech William Ruto ka nodonjo no wacho no dhi timo odhi keto free education. Ka koro mano oket matin ni magigolo. Koro mane mochako wacho ni ko yere 2027 to no dhi kelo free education. Government nyaka ket priorities mondo ng'ini ere kaka
piny owacho nyalo romo ne jonyuol kamoro to ka nitiere kamarach to communication nyaka ketie yo motimo ang'o yo ma uyanga ma jonyuol ng'eyo ni kama koro gini ogikene ka gikiga manyien to chak ikori chon nang'o kaka je wacho ga ni mbele rach. Erokamano. Dibe ni koro bunge makosa maduong' nikech bunge we alere kamoro Fred onge capitation migolo king'io budget. Onge. Aseng'io budget no te. Kanitie tang' ni wach na toki. Onge capitation e budget. 16 mo wacho ni migolo. Mheshimiwa Mbadi wacho ni ya pesa ma bunge approve for that program. Kigoyo gi nyithindo ma wan go e Kenya kama ngima nyiso ni karacha ahinya nyathi ka nyathi yudo 15 gi wiye kanyo 16 na winje maler opogore gi 22 miwacho Mbadi wacho ni en koka bungo sepuodho ni en 54 billion kose kowete to se kowete awinji mane momiyo nyo wacho ni kabe to gap mantiere e kind 16 gi 25 ni mondo mi omenda mar CDF cha yiene mondo dhi direct 40% cha mage mani gi CDF mondo odin gap ni to CDF ni wajumbe ni godo gi moke momiyo no wacho ni oloch so de wajumbe go mokonegi ni 20% cha ofunguni ya lwetgi tapenji je apenji baba CDF ni donge osegolga nono seche mang'eny to bi winjo ni nitie nyithindo mamoko mabe yude to ok yude wajumbe biro yie gino to gimbe kanye ma gichieme gini ting chaka gine committee momiyo gini dok ne wajumbe ne gigo koko piny owacho sama dok nene ng'ama hinyore en janyuol kech wajumbe omoke nikech mawand gi giloko godo gimoke margi ni anaparo mbaka ni ber bro mi wa mondo chak twak ni ere yo mwanyalo reso godo kama fuk ni tiere nikech waziri ka wacho ni ya bunge ko approve pesa maromo kama to ko gogi nyithindo tema wan go e Kenya ka elupre gari ni moro ka moro bi yudo pesa mako ken nyathi ka nyathi 22000 gi wieno nyithindo moko ok dhi yudo pesa koro bunge e manyaka samilo so budget okone go bene bwaso budget nikech nyo wacho ni proposal mano chiu ne committee mar finance jogi nongiso ne nong'ade kata mana mar page cha neno ka bag ni nyoni ti momiyo gini te dok ne od bura budget making process is a parliamentary process tingene piny mangima be nitiere ruok mar piny ngima bo keto kiewo no winjore bed ni sekta mar somo yudo atamalo mar budget to mana kaka winjo ka je gi Fred wacheno ting ni alwet jod bura kech kanye milose chike to kanyo be milose budget to kanyo gin ma kawo pach jopiny kata ma ewi budget gin ma giwuothe kuonde chung'ute bura mang'eyo ni skul ma kamarach maber ma rem nitie koro gin ma kawo pach jopiny to gin be ma giloso budget ono an gima na chich godo e gini kanya neno ka jod bura ka Mheshimiwa Mbadi to mwach ma CDF ni to giloko legele gitege na antie dala giko dirani kendo nchedo thuolo mara kan chandala ta yudo ni kare ne nitie romo mara jonyuol gi jokanyo mag skul mara makolal mengine en mana mita 100 kuwuok kara kacha to ayudo thuolo malidho machope tanyalo ng'isi ni skundewa ni matek kabisa skundewa ni matek kabisa maka winjo ka je inose wacho ni gibiro biro limo kabondo cha kamara kongo chak kwong nudonyo na moko bwana ni ejeje jamu samaria mwa kilo milioni 5 kutrate koro nani modo wacha gi moro go tate koro ugo da teng wari reko la kuter milioni 5 kutrate wotelo wugo go to teng to reko la to kabondo kapok wadok lala turgi Victor nikech sinapanga gito noneno tacho jogo be noneno tacho jomono noneno tacho jegi nene joma digi woche sikul sari ngoteka njo kanyanam sari ngoteka ken korimbi wacho ni ting nitiere lwet jood bura nikech budget making process parliament bedo gi ting maduong nikech approvals gine magitimo koro national exchequer ok nyal spend pesa mabunge ko approve gin ting ni lwetgi e chakruok mar loso chike e kawo pach jopiny e loso budget keto rameny mar ng'iewo ni to itiyo gi pesa yo machalo nade
Kech kata ko wacho ni nitiere mibadhi ni nitiere skunde moko 33 ma gin nyawawa ma gionge to gintie to gionge be budget iketo ne gitiyo go to kidhi to samoro en mana side bonde boketo skul onge ama samoro skul ioro ne pesa lakini gik mitimo gi pesa ne skul kanyo be king'iyo to ok nere. Koro magi pod gin magi kete rameny nikech gin kanyo moting'o komiti ma bende ng'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny. Kanyo moting'o kanyo bende ma Auditor General chiwe report mare. Gin be magi chako luwo bang' report mochiwo Auditor General. Koro ting duto ni od bura. Erokamano ahinya. Senior J. Bonyo, Fred Governor, kanyakla kod Nyakwar Perez Sao, mayo wang'wa kama piyo piyo, arambe obedo mang'eny ahinya. Pesa ni akanye? Pesa rambe mane, are empowerment. Ok ma empowerment ma kindiki londo godo Kenya ni? Pok ochopo rangwe. Biro wache weche manono. Omiyo nafas. Aparo ni yeni ang'o miyo wapenjo ni pesa ni akanye. En nikech jotelo gigole koso nikech igole mang'eny nikech siasa mar William Ruto en siasa mar pesa. William Ruto kago siasa ne chakre chon en arambe to en siasa mar Moi. Erokamano. Piny imako gi pesa. Ora pesa. Erokamano. Ken mapiyo piyo hano kasa oringo matek ahinya. Stafford wach ni sa oseringo matek ahinya. Odwa dhi e chai. Abro mara na kabiro kinya neno lori moro mondiki ne opuk ok pim liet mar chwakruok mar dende. That manyo tiende opuk ok pim chwakruok mar dende apane kech tatecha wuotho gi ode wuotho gi ode Governor. Mana kama Ken kete no JB kete guru emomi opuk wuotho gi ode mapek. Wanatieka gini. Nyakwara Mugajwanga. Ne wanyalo dhi Alanda. Jathumoro nowero ni kineno ka ng'at kopuk ni ewi yien. Ng'ene onge gi thoche ma twenyo yien owuon orito yien. Nitie ng'ama okete kanyo. Ka kamano Nyakwara Mugajwanga. Oriti ma kawuono ne mor mar bedo kode cheno maka kone ne wamedur mana go mbaka kokalo kuom yorewa mag tudruok manyasani med mana kete ka bang' kinde mano kende mbaka oromo biro kete mana Ramogi FM gi Ramogi TV. Nyinga en Victor Otieno Makajuma kapod watemo nyiero wach mar opuk ngeche mag opuk ng'eny ni. Erokamano.